nyota ni to I apply ye nade. Okay, maybe MCA manyalenda cha osedhi uloso kode. Bende governor lose wi wachni. Bende senator lose. Senator ma Kisumu nyalo bedo ni lose. Abiro localize. Abiro localize. Akiaka Mamigori. Mamigori bugo mbaka. Awuok Migori. In very many occasions. Kata an achiel kuom advocates mane lando ne youth about the program, kaka we apply. Kendo naneno kata jo siasa mamoko Migori wakanyo. Mopogore ne lando go be honorable Odege gene mama Fatuma gene women rep Nyameta gene Abur gene Junet gene ne gilando koro samoro maybe ngene functions ma jotelo rome ngene ma to sirikal ma program mar sirikal en mar World Bank but sirikal ema tai but of course anaseneno kuma jo siasa mang'eny we wach nyotan. Brother Onyach, what I meant, onge ngata ma kia wad mar nyota Kenya ka. Nyaka nyathi ma is less than 10 years. Onge gimoro ni luongo ni nyota. But what I'm talking about is, inowuon kaka ja siasa. Nyota nigi programs adi apart from the disbursement mar funds matemaro. Nyota, angi advantage ni, I was in the program mar KIOP, Kenya Youth employment opportunities, whatever. Mane pilot mar gi nyota ni. Makoro nyota biro mondo okel pesa koro ni training mano sebedi kitimone yao matindo. Ingeni regime ka regime osebedo ga gi program ni. Nyota ni ok ni koro ni en gima nyien. En ni koro pesa obede mag lach nikech World Bank okel. But trust to me, programs makonyo youth gisebedo from the various regimes kata mar Kibaki noneno kokel youth development fund kaka mano kamano en man koro machana en mar olama groups riwore kama to duoko waneno sa Kiba sa Uruka okel kia kazi mtaani ginege moko ma apart from that moro mane miyo youth uwezo fund kamano koro nyingi gima lokore to adonyisi ni nyota to ber kendo ber kabisa kendo an gimo mi ngeni nyota to this succeed en kalore gi training ma osetimne joma tindo mang'eny gi sani yudo pesa na the KIOP bit of it no train gi on skills kaka inyalo timo wala kaka inyalo timo savings gik machal kamago but koro nyota gima ber ne niya ne gifwenyo ni sama ne gitimo wach KIOP cha ne o target youth man gi certificate bang form 4 to no yudore ni kare youth mang'eny Kenya ka Kenya statistics oweyo oko kabisa nikech yudo ka jok motigo tek form 4 to kodhi college ng'eny molo jogo madhi college omina en kanyota koro kano biro eno target mana a form 4 leaver or ng'ano mano kochopo kata mana tek mani en youth ma between age 18 and 29 to ken ng'ama nigi ng'ol mopogore disability na way to en odhi nyaka 35 program mag nyota will include training on skills or include punjogi weche business support and entrepreneurship nyota include nitiere yudhe matindo mang'eny ma samoro osebedo gi tiegruok kamoro to samoro onge certification nyota ni koro dhi recognize ka en youth kata mano tiget form 2 kata class 7 ka to ne sedhi go randa ni moro ma en gi skill maber nyota keto program ma ginyalo assess to be skill ni nitie ma gi certify mondo ibed gi employability ni go nyandiki kamoro then maber kabisa ma nyota kelo en gi train joma tindo program ni ere kaka wanyalo include joma tindo in the financial institutions ere kaka wanyalo bedo gi saving cultures ma obede joma tindo bikoro bede inyalo manyo kata hola nikech koro tegno koro saving culture no is a very good bit of it but maduong' moloyo en mondo jogo matindo obed ni gin jok ma are employable and at the same time ginyalo bedo employers koro wanyalo seyo jotendwa go awinjo ka an kane Elnino wacho ni Ruto tinyal gone kura samoro jotendwa gi tok bi gone gi jok ma godepe gi anyalo mana yie kode on the virtue ni samoro jotendwa mang'eny kaluo ne githoro bedo ni ok giti matek ka gimanyo coach gi nikech samoro kane jakom osebiro wacho ni miyauru ng'ani kata kamano koro wago 6 piece to ji ne yiero gi yier koro wang' ni giti matek koro on that basis tadiera moko nyalo dong' dono moko yudo gimoro but bedo ni Ruto gidhi support no to be bera mondo koro gimbe wandi ging'e ni ng'ato nyaka
many kucho motegno ok ni koro gididong gimodwa ni wawinjre niya gi support tangibly ineno kaka in gi content mar project mar government no se luong gi kaka jotelo mag devolution piny kacha moket gi piny ma president okwani nango gibedi ambassadors mar gini ok giwuoye mano is a matter of fact maybe forum se mopogore ma giwuoye nikech moko chabiro ni wuoyo sama ikeye mana kama intie kacha to en gimoro monego bed ni jotelo lose kendo mana gimoro wanyere waduto to sana akwayo jo Kaluo